Nayiero ruma gola vumo Kata unindo Mashabiki, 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 liet kaka pasu kendo liet maratari, anyisi ni liet maratari, Friday night kata kiro Friday evening. E dala ma Samba Marina madore Kisumu town kata kiro Kisumu county, ka muja muziki marang'ongo kata kero mwana muziki marang'ongo iluongo ni Mr. Kochupe Boy, mtoto wa Suba, dhi timo launching mare e dala ma Samba Marina madore Kisumu town. Liet mar atari ka welo madongo dongo kata kidendo gi dho kisungu ni invited guests dhi bedo honorable, ng'at moluor, ng'at marahuma mosetimo gik madongo dongo e Kisumu iluongo ni honorable MCA Joakim Okey Swaga ma bende dhi laro kom maduong' kata kiero dhi laro MP mar Kisumu Central kata kwaluongo gi dho Kiingereza kata dho Ingluo iluongo ni dhi laro kom mar Mibuge Kisumu Central bende dhi bedo kanyo ka thum idhi tau anyisi ni budho idhi tagi performing artist maduong' midendo ni Mr. Kochipe Boy kata kero mtoto wa Suba, yani ngoma dhi bedo nyaka che gi wende ma mit kendo wende mokwe, wend mokwe mayom ma puonjo weche mag hera to kendo puonjo weche mag dak. Anyisi ni mit mar atari chopine gi wang'i. Nyathini to nega Nyathini yeremba Onyong'o jasuba Otieko kochupe.